Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Evans, kendo awinji maber. Nyakwaru mga jong mana kalero ni nie kinde mabende osuru makamagi koro biro bedo ka ijuogo e mwandu mopogore opogore. Wang'e ni chieng' tarik 15 mano mar dwe ni bende nosom budget mano mar komenda mar higa mar 2023 nyaka 2024, budget mar siling trilion 3.6 mabende osuru kaluwore kod Finance Act mano chik mar omenda. Koro piny owacho geno ni kaluwore kod osuru makamage gigeno choko kwan mar omenda maromo siling bilion 289 mano mar mondo mi ochwal budget mano mar komenda mar higa mar 2023-2024. Ang'e ni waseloso kotendre kod osuru mago mag dwe mar 7 machiel mabende wiwana wil en housing. Ing'eni wach housing cha bende kik wiwa wil ne dwe mar 7 ka michako ng'ade mano kwana ta mal 1.5 in jatich ibiro bedo kigolo kanyakla kod wuon tich mondiki tich. Wach makama nyalo bedo ka kila chiedh nade akini nene nade Kenneth, wanyalo bedo ni wanyalo lalo tije nikech kambi kagolo ni kwana ta mal 1.5 kambi samoro ntiere gi jotije 2,000 mano chaka gima ochako golo kendo nus salary kose nene nade. Ing'ere wach ni ji mang'eny nyoche otemo lose gi sirikal mondo oparani kendo to nene ni sirikal neno matek ni en gima nyaka gitim, to jok ma olonye wicho chumi no wacho maber ni ok en gima ber nikech kaka iwacho 1.5% ni en mano mar ng'at matiyo to wuon kambi bing'eni chak chulo ni 1.5 to maging'eni pesa te mane ng'acha olo. To bende nawinjo ni ka gisechoko 1.5 no chopo osuru mari oyembo choko mara nek bende ochule kinde thuolo mar ndalo chiko. Koka mano to ichaki juoge kendo osuru fai more go e kanyo. Ng'eni ot to en gima ber. Jok maonge ot nyaka sirikal tim matek mondo konygi mondo gidag kama ber. Lakini osuru ni nitiere kaka odhi hinyo ji sana jok man gi kembe matindo tindo. Mane koka chako ma samoro indiko ji 8, indiko ji 5 ma imbe cholori mondo ichulgi osara mapile maka koro med ma to biro chando jok ma wuon kembe ailago makendo kochako mede wach fine mabiro kelo case gi jok tayari to onyalo chendo, lakini en gima koro en lo chon ne wacho ni bi sani koro en paro mar chik sani chik sani koro en chik makoro onge gima nyalo timo nyaka wang' ng'ada ka ondike gi sirikal kata kondike gi kambi ma binafsi. Koro mano en be obro punguza pesa ma ji ntiere go gide to ntiere moro kendo be mananeno ka ne wanya wacho mar jok ma jo gaming kata jok mantiere ginene mago kore winners joloch e weche makaket kod magi donge nikech kinde ma jomoko winjo pek bende jomoko biro ka winjo wega yeka sana nitiere excise duty moro kanyo mano keti do ni gimomiyo wacho ni gin winners nikech nitiere reprieve moro kanyo mano keti ni ibiro kawo mana withholding tax mar atamala beach lakini kuom difference mar pesa mani keto sama ibet to gi pesa minwang'o. Koro kanyo be jok mantiere betting gi lotteries gi ne wachro ne chando gi ni onyalo punguza mapato gi but reprieve mano ket kanyo no perhaps mano miyo ne gi yie mondo dhi mbele. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu mana kintiere kaunti ma Migori kanyo sebedo kwinjo